Chal kama lek ma japuonjre moro ni Hollis Otieno ma bende nigi ng'ol mar pien del e skul primar ma Sanandiki e kachung' od bura ma Kabuchai nyalo gore e lwanda po nono ni ok obi yudo jochiw kony manyalo konye chulo fees mag somo. Kaluwore kod Hollis, midhiero mar omenda orocho mokalo kendo chungo chenro mage ka koro odong' e dala kende kuom thuolo malach to jowetene dhi e sikul. Jopuonj mochung'ne japuonjre no ero Geoffrey Munyeko owacho ni japuonjre no osebedo kageno madhi e sekondar to kata kamano omenda onge. Kata kamano jotelo makono lero ni ber mondo mi osilwedo jopuonjre machalo kamano. So mimi nilikuwa nataka support tu niendeleze masomo yangu, nikuje nikuwe engineer. Ndoto yangu mimi nikuwe engineer. Nilikuwa nataka tu kuomba support kama uko willing tu nisaidie, cause pia mimi si mbaya, ni mwanafunzi mzuri kwa darasa. We have done some assessments, we have done some drawings, we have done some evaluations, and Hollis is okay. He is at meeting expectation level. This boy, once supported, he can reach very far. So we are calling upon the stakeholders, whoever that is willing to come and rescue Hollis Otieno. Hollis is a very bright student, very active in co-curricular. He has gone up to national schools in SNE co-curricular activities. He has been in ball games up to the national level. Na sisi kama Empowerment Albinism Empowerment Network, sisi tutamshika mkono. Na pia tunaomba idara yoyote, awe mbunge wa maeneo haya, hawa MCA wa maeneo haya, pia ashikilie huyu Hollis, kwa sababu in future atasaidia eneo hili la Sanandiki, eneo bunge hili la Kabuchai. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago waka oyueyo mokwongo. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machiegni.